Kod weche mag chiemo makare kaachiel kod tuoche mag kansa. Ineno ni ma en twak maber ka wagoye mbaka odiechieng' ma kawuono koso? En wach maber ahinya, watwagi atwaga. Erokamano ahinya. Ang'o momiyo ober? Nikech ing'e ni samoro ng'ato biro wacho ni eh, jalony nowacho ni ober ahinya to moro ok inyisowa gimomiyo ober. Ang'o momiyo ober kwago mbaka ma kawuono ni e penj laktar? Gimomiyo adwa ni mondo wago mbaka ma kawuono e wach mar tuo mar kansa. Tuo mar kansa osebedo mang'eny kabisa kendo koro ji lalo ngimagi mang'eny kabisa e wach mar kansa nieri. To inwang'o kaka nitiere nonro ma itimo, onwang'o niya, nitie nonro mitimo kod migawo moro ma iluongo ni Globocan. Globocan nieri en migawo makende manyisowa namba ma joma nigi tuo mar kansa en. Onyisowa namba nieri e pinje mang'eny, onyisowa e pinje 185. Onyisowa ni jotuo adi minwang'o kod tuo mar kansa nieri, to kuom jomonwang'i eki, jadi malalo kata mana ngimagi, jadi ma kata ithiedho. To yudre ka wanwang'o ka koa kuom weche ma giwachonwa nieri, wanwang'o kokalo kuom duoko ma gimiyowa, wanwang'o ni tuo mar kansa en tuo ma koro sani ji mang'eny kabisa nigodo. Kendo inwang'o ka kendo ji mang'eny kabisa lalo ngimagi nikech tuo mar kansa. Ka ing'iyo duoko mane gimiyowa higa mokalo, ne owach niya, ni e piny kaka mar Kenya kae nigero, inwang'o ni higa ma okalo ne onwang' ji 47,887 ka nigi tuo mar kansa. Ae inwang'o ka kuom joma nonwang' ka nigi tuo mar kansa gieki, ji 32,987 nolalo ngimagi nikech tuo mar kansa nieri. Tinwang'o kaka tuo mar kansa nieri otude kod weche mege chiemo. Koro emomiyo amor mondo kawuono nieri mondo awuo kuom wach mar chiemo kaluwore kod tuo mar kansa. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Adwa ni mondo mi wago mbaka mana kaka iwachono ni sani koro tuo mar kansa ong'eny mokalo kendo kapo nono ni ng'ato ok ochiemo maber to nyalo kelo ne chandruok. Emomiyo twakwa odiechieng' ma kawuono chiemo makare kata nutrition kod kansa en kidieny kata en chenro mok adwa ni ng'ato ang'ata mondo mi obed mabor mondo mi wawuoth kanyakla kendo mi wayud kaka wanyalo konyore. Adwa ni mondo mi wang'e ane kaka kapo nono ni ng'ato ong'iyo yorene mag chiemo makare kaka onyalo konyo jatuo mantiere kod kansa. Mana kaka asewacho mokwongo nero, adier sani nwang're ni kansa en tuo mar adek manego ji moloyo e piny ka, e piny mar Kenya nieri. To inwang'o ka joma tuo gi tuo mar kansa, wach mar chiemo en gima lich miwuoro. Kapo ni ng'ato chiemo e yo makare to en gi tuo mar kansa, tinwang'o ka koro jatuo nero nyalo winjo maber matin. Dho kisungu wacho ni can feel better. Nikech koro iparo kama koro ng'ato tuo, kech bende nitiere kod ng'ato, koro miyo ng'ato winjo marach kabisa. Tuo nitiere, kech bende in godo iwinjo marach. Alafu mar ariyo, ka ng'ato nitiere kod tuo mar kansa, to ochiemo maber, to iyudo ka koro ng'ani ok bed modhero, ok olal dende, inwang'o kata ka gik manosekano e dende koro ok wuog. Matiende niya, inwang'o ka koro ng'ano dende bedo abeda ka dende ber. Ae mar adek bende, kapo ni ng'ato ochiemo maber, to entiere gi tuo mar kansa, tinwang'o kata kapo ni ochopo ni koro ithiedho ng'anero, kech inwang'o kaka tuo mar kansa, inwang'o kaka thieth thiedho thiedho thieth mithiedho godo ji nitiere kod ataro margi, nitiere kod side effects mang'eny kabisa. Koro kapo ni oyudo ka ng'ato chiemo maber, to yot mondo koro ng'ato othiedh maber ma inwang'o ka ibo thiedh ng'ato ma ok owit seche mang'eny. Kenya nwang'o ka samoro idwa thiedhe ng'ato ok nyal thiedhe nikech iyudo ka wachne mar chiemo ok ber. Koro inwang'o ka pod idwaro ni mondo wathule malo mondi e wach mar chiemo eka chak thiedhe. Koro inwang'o ka ng'ato chiemo maber, ng'ama nigi tuo mar kansa, yot mondo othiedhe, to kendo thieth mare kochak to inyalo tim thieth nero ma ok ochung ma nyaka koro ng'ato wuog maber. Ka ng'ato nigi tuo mar kansa to ng'ato chiemo maber, to koro iyudo ka koro ng'anero tuoche minwang'o koni gi kocha mang'eny ok nyal yudo ng'anero. Ae mar abich kendo, Kapo ni ng'ato chiemo maber, ng'ato nikod tuo mar kansa, ae thieth bo koro nyalo yudo kech kech dende ber, yot mondo koro ng'ano be mondo ochang. Ma en gima ber mokalo nikech ing'e ni tuo bende ok ong'e ga ni nyalo donjo sadi kata nyalo donjo karang'o nikech inyalo paro ni kawuono ng'at machielo mantiere godo to kiny ipo ka kendo in bende emodonjo kuomi ma kapo nono ni ok iritori maber ok ichiemo maber to nyalo bedo kata chandruok ne in iwuon. Awinjo kimulo kanyo kamoro kanyo ni kapo nono ni ng'ato pok ochako thieth to ber ka ithulo dende kata ber ka irito dende mondo mi ka ang' ochako thieth to nitiere kaka onyalo konyore. Ere kaka onego bed ni ithulo del, ere kaka onego bed ni irito del kod chiemo kidienje mage mondo mi ka ng'ato pok ochako thieth to oyud ka koro dende otegno maber. Mana kaka asewacho kaka inuoyo maber nero, inwang'o niya, ni thieth mopogore opogore wamiyo joma nigi tuo mar kansa. Inwang'o kata niya, jomoko nitiere ma kata ikuongo yang'e kata mana mondi. Koro gimoro kaka yang'o ng'ato, ok nyal ter ng'ato e theatre kapo ni ng'ato onge kod teko. Nikech tek mondo ng'ano obi ochang maber. Koro kapo ni ng'ato chiemo maber to en gi tuo mar kansa, kata ka wateri e pala, wantiere gi yie ni ibro chango maber, kidonda nero bro chango maber. Ae mar ariyo, iyudo ka koro tuoche mamoko mamoko infection bok nyal donjoni. Alafu iyudo ka gimoro kaka yang'o ng'ato nero, en gimoro ma jo kisungu luongo ni kelo trauma, yot mondo koro ng'ato recover maber. Ae koro kendo inwang'o ka ok en mana pala kende nitiere ng'ama nigi tuo mar kansa. Ng'ama nigi kansa inwang'o kata ka samoro imiye yath madhi wang'o, yath mikete ler madhi wang'o ng'inyo mege del maricho geko. Koro yedhe ma wachiwo geko ok en yath achiel. Inwang'o ka seche moko gin yedhe mopogore opogore. Ae yedhe gi eki inwang'o niya, ni moro ka moro nitie kod ataro mare kata nigi side effect mare. Koro kwamiyi yedhe gi eki, to moro ka moro nigi side effect mare, ibro nwang'o niya, ni samoro kwasemiyi yath yadhni odonjo e dendi, nitie kaka ji koro chako winjo. Ibro nwang'o ka ng'ato nyocha chiemo maber, jomoko nitiere ma koro gilalo ndhandhu mar chiemo. Koro ok owinj chiemo. Jomoko nitiere mang'ok. Jomoko nitiere madiewo. Jomoko bende nitiere ma koro kaka ndhandhu mar chiemo bende koro lokrene. Koro jomoko bende nitiere ma kosemigi yedhe geko to koro owinjo kaka oyieng' seche duto te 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 te. Koro inwang'o niya, ni ka wach mare chiemo nieri, wamiyi chiemo maber. Seche ma ichako thiedhi nieri, ba dendi othulre malo maber. To koro kata ka magi eki timre, to ok nyal keti piny kata matin. Pod ibiro nyalo dhi nyime. Nikech tuo mar kansa be wafwenyo niya, kowe wach mar yang'o ng'ato, yore moko machielo mithiedho godo ng'ato, ok en gima itimo dichiel tiweyo. Koro kata kama wacho ni mar mimiyo ng'ato yath manego ng'inyo ng'inyo mege del giko, iluonge ni chemotherapy. Ok mi kata ng'ato cycle achiel kende. Imiyo ng'ato mang'eny kendo mang'eny kendo makeny. Kendo ibiro nwang'o kendo kata ka samoro ng'ato osetimni chemotherapy, inyalo kendo idwaro kata mondo odhi owang'e kendo gi rays, iluongo ni radiotherapy. Mae bende ka ng'ato odhiye, tinwang'o kobende owang'o awang'a cells mani kanyo te, ng'inyo mege dend ng'ato owang'o awang'a te te te. Koro inwang'o ka bang' chemotherapy, bang' radiotherapy, kosetiyo ga jumbe ariyo, inwang'o ka koro ng'ato nigi gik moko matimre e dende, mamiyo olalo gik manie dende, chiemo be ok onyal chiemo kata maber. Ae inwang'o koro kaka mar radiotherapy nero, to ka gisechakre bang' jumbe ariyo to bang' jumbe adek osetimni cycle mokwongo, gin gik manyalo dhi kod ng'ato dweche, nyalo dhi kata kod ng'ato higni. Koro kapo niya, ni oyudi ka ne dendi nende rach, to koro gino dhi keti piny. To be ibiro nwang'o kendo bo chunowa niya, kata thieth pod wabiro chungo mondi, mondo kendo wachak wathuli malo. Koro wanyalo thuli malo kaluwore kod gik moko matimore ni. Koro ibiro nwang'o ka koro kaka wabiro miyo ng'ato chiemo, to biro luwre kod koro kaka kit thieth tero ng'ato ka ng'ato. Nitiere jomoko bende ma samoro itimo ni kata giluongo ni stem, iluongo ni stem transplant. Mago bende thieth mimiyo jo kansa te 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 te. Gin gik moko magore kod wach mar chiemo mar ng'ato. Koro emomiyo diere ma ng'ato chiemo ni, diere ma ng'ato tuo nieri, kapok ochak thieth, nyaka wathuli malo ba wane ni wach ni mar chiemo ber. Koro wabro neno ni kapok ochak thieth ni, pok ochak thieth mari, Wamiyi chiemo manyalo gero dendi maber, wamiyi chiemo manyalo medi teko, wamiyi chiemo manyalo miyi ibed mibedo motegno maber kiikri kod thieth mibiro yudo. Ae ka isebedo kiikri maber, to ndalo ma bende ithiedhi, ma weche biro biro mopogore opogore kaluwore kod thieth minwang'o, be wabiro neno ni wanyalo miyi chiemo kaluwore kod kaka ichalo. Ma kata kapo ni nende oketi ni ng'ok, to koro waneno niya, wamiyi chiemo matin sa ka sa. Kapo ni chiemo kata ka obedo kata ni chunyi lewi, to koro waneno niya, chiemo ma wamiyi ok mi chunyi mondo omed lewi mang'eny. To gima duong' miwuoro niya, ni seche ma wan gi tuo mar kansa, nyaka wachiem maber. Koro nyaka wang'i yo moro amora ma gigo nyalo donjo godo e dendi. Koro kinyalo chamo gi dhogi, to ber wamiyi gi dhogi. Seche moko be nitie ma tuo mar kansa, ma kata ok nyal chamo gima ichamo gi dhoge maber. Seche moko be ji chiemo kokalo kuom ler. Erokamano ahinya ang' wamake amaka kanyo ileronwa maber mokalo ni samoro chiemo ang' nokal kuom ler to ka ber to onyalo kalo kuom dhok. Imulonwa kidienje mopogore opogore ka ng'ato pok ochako thieth kotenore kod thieth kaka chal onego bed ni dend ng'ato osetegno kae to kod seche ma ng'ato nitiere e thieth mago duto te wabiro ng'iyo kendo wabiro luwo maber tok waseyudo yueyo. Ok adwa ni idhi mabor ok adwa ni isudi nikech kidieny mar ariyo ni adwa ni mondo mi iwinje ane malong'o. Ni kare chiemo makare en chiemo machal nade? Kapok ng'ato ochako yudo thieth en ang'o gini kata kidienje mage mag chiemo monego bed ni imiye to e seche moyudo thieth ere kaka onyalo yudo chiemo kata odoko ni nitiere gik mang'eny matimore e dende. Kik isud kata matin ne kidieny mar ariyo. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap wa, lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stori yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, dhi mana star 860 star 418 hash. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bu oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko ma bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa adek otieno. Kik bayi. An agochoni koa e bengi mar Delhi. Oyudo milion 25. Milion 25? Nitie details matin madam ma wan wadwaro koa kuomi sani. Wachna, in iluongi ni ng'a? Machiegni kendo kidieny mar ariyo chiemo makare kod tuoche mag kansa. Daher mondo mi wadog ane chien mana matin ni niwacho ni e seche ma ng'ato pok ochako thieth nitiere kidienje mag chiemo monego bed nochamo. Kanyo ema adwa ni mondo mi koro wakete maino matin to onego bed ni ng'ato ikore kod chiemo kapok ochako dhi e thieth kuom thuolo marom nade. Kuom ranyisi onego bed ni ochiemo maber dweche 3, dweche 2, jumbe 2 kapok ochako thieth, koso onego bed ni itime nang'o, to gin chiemo mane monego bed ni ochamo e yore mowinjore? Koro kanyo to pogre gi ng'ato gi ng'ato. Nikech jomoko nitiere mabiro ka opim tuoni moyude ka en otegno maber. Koro ng'ama otegno maber en kose kech pi mipimo godo ng'ato machak thiedh godo ng'ato kawo ga thuolo mang'eny. Koro seche ma ng'ato biro ka ng'ato otegno nero, en to koro wabiro medo ameda dhi nyime ka wamiye chiemo e yo makare, ma gin chiemo iluongo ni en chiemo mamede teko mang'eny, en chiemo magero dende maber. Koro chiemo mamedo teko gi eki be kata kapo ni ng'ato chamogi, to wanyalo kawo chiemo gi eki ma oting'o thonde thonde. Wahero chiemo moting'o thonde thonde, mok oting'o chiemo moting'o thonde thonde gin chiemo ma ok oting'o sukari mang'eny ahinya, to bende gimiyo ng'ato yieng'. Ae kendo kaka gimiyo ng'ato yieng' nero, koro ok gichamre mang'eny ahinya, nikech gima bende timre en niya, ni ka wachiemo, sa ma wachiemo, nitiere gima del dwaro. Nitie gima del biro kawo, del kawo mana gimoromre kode kende. Koro ka nende ichiemo mang'eny ahinya, to koro del biro kawo gimodwaro, to madong' kanyo geko ema del kano, ema samoro kelonwa shida ka gik mokan gi okan mang'eny ahinya. To magi luwre kod chiemo mamiyo dend ng'ato bedo gi teko. Gimoro kaka kuon, gimoro kaka mchele, gimoro kaka kaka chapat, gimoro kaka rabuon, gimoro kaka omuogo, iluongo gin chiemo mamiyo del teko. Koro kata kapo ni wadwa chamo kuon, to wachamo kuon mar oduma mana moreg. Kuon oduma moreg en oduma moting'o fiber. Opogre kod kuon manie kata mana e supermarket, minwang'o ka koro kuon moko meg oduma osegol, samoro tong' oduma ogol, chuny oduma ogol. Koro ng'ama chamo achama kuon ma orego arega kodhino kaka en nero, ibiro kochamo kuon matin to osemana yieng'. To kapo ni ng'ato dwa chamo kuon ma gik moko osegol kuome, ma en koro fiber mani kuome tin, tinwang'o kochiemo mang'eny. To kosechiemo mang'eny, to dende biro kawo gima dwaro, to modong' to dende kano, to dende loko kaka bor, to koselokre kaka bor, tekno ng'ato koro bedo maduong'. To wang'eyo maber ndi niya, ni boche ma wakano e dendwa mang'eny gi eki, koweyo tuoche mamoko, momiyo tuo mar kansa dhi haraka kabisa. Koro seche ma ng'ato chamo chiemo mamiye teko maber, to wadwaro mondo ocham kata chiemo magero dende. To chiemo magero del gi eki, wabiro kawo chiemo moa kuom lee, gin gibeyo. Iluongo ni animal proteins, gin gibeyo. To mak mana ni bor ma bende a kuom gi be ok wahero, nikech bor ma a kuom gi ok en bor maber. Koro waneno ni jatuo nero ochamo proteins del ma ok otimo mo mang'eny. To kata ka ochamo moa kuom lee geko, obo chamo kata protein, ochamo chiemo mamedo teko moa kata kuom gimoro kaka oganda. Alafu seche ma ng'ato tuo kamanero, wadwaro ni mondo, nikech odwaro teko mang'eny, adwaro ni mondo waparnwa kawuono niya, seche ma wantiere kod tuo mar kansa, waneno ka ji odhero kabisa. Chon ji nong'eyo ni ayaki kende emomiyo ji dhero, kata tuo mar kahera. To sani kansa be en achiel kuom tuoche mong'e ni miyo ji dhero, del chamre en owuon. Koro wadwaro mondo teko obed mang'eny, ma kata kwachamo chiemo mamiyowa teko, to watemo bende mondo wacham mafuta, wacham modhi moko mabeyo, mondo med dendwa nero teko, mondo del kik chamre. Emomiyo koro ng'ama nigi tuo mar kansa, wadwaro ni ocham gik moko kaka njugu. Njugu ber kabisa kod ng'ama nigi tuo mar kansa. Gimomiyo awacho ni njugu koro ber, obiro medowa teko, Njugu nogo no achiel nogo nero oting'o kata chiemo mar gero del. Koro wajiwo ni mondo ng'ato ocham modhi to ocham modhi mabeyo mawuok kuonde mabeyo ma ok nyal hinyo dende. Koro modhi mawuok kuom gik moko kaka njugu ber kata simsim ber. To kata mo ma watedo godo wanyalo tedo gi mo matin to watedo kod mo maber. Mo mowuok kuom kothe kaka sunflower, wayiero modhi maber minyalo ted godo. En mo ma kata kaponi oket e ot to en ok omok, ok en mo michodho. To koseweyo chiemo adek mawacho giko, nyaka wacham matunda. Kendo wacham matunda mang'eny kabisa. Nikech kuom matunda nieri, matunda konyowa e geng'o tuoche. To koweyo matunda ma ng'ato chamo maber kabisa, wadwaro mondo ng'ato cham kata alot. To kochopo kuom alot nieri, to wadwaro alode mopogore opogore ma nyaka be ng'ato cham e yo makare. Alode mopogore opogore ber ka ng'ato chamo e yo makare. Kanyo ema dwa ni mondo mi wang'i ane. To kapok wachopo e alode, iwachonwa kata chiemo mamedo teko, kama oting'o chiemo kaka kuon, rabuon, oting'o omuogo kod chiemo makamago. Kaeto imulonwa bende kidienje mag protein, ahinya ahinya mowuok kuom lee, kaachiel kod mag mawuok e puothe bende, kama oting'o oganda, kama oting'o olayo, kod gik makamago. Imulo kacha olembe, kaachiel kod alode bende. Chiemo motimo tonde tonde ka a, gin gilware e kidienje gi duto te koso wana kod kidienje kaka mag kuon moregi, bando moregi ariga nyaluoni, alode kaka osuga de kod gik makamago. Proteins ka a ma nigi tonde mang'eny wantiere godo koso? Proteins to ka ok ang' wawach wach tonde mang'eny kochopo ka protein. Wach tonde mang'eny, high fiber food, wanyalo nwang'o mana tonde gieki kuom chiemo magero dende kaka kuon giko. Wadwaro kata gimoro kata kaka rabuon, iluok aluoka rabuon, ited ateda rabuon kamano, icham kod toke ma iye no, nikech tok rabuon ma iye nero, tok rabuon ma oko nero oting'o thonde, ineno. Alafu kendo wach mar thonde gieki be wanwang'o gi kata mana e kuom matunda ma wachamo. Emomiyo kata seche michiemo, kata kihero ni mondo ilos juice mimadho, to wadwaro ni bende icham juice ka waloso to samoro kelo sukari mang'eny kabisa kamoro achiel. Koro wanyalo gombo ta kimadho ga juice ok rach, ok imed sukari kuome, to ber mondo icham olemo bende kolemo nitie kaka entiere no. Nikech seche michame kamano nero, ibro nwang'o fiber ma wadwaro kabisa. Ae fiber no kendo, wadwanye kendo kuom alode ma wachamo. Fiber wahero nikech fiber konyo kata joma nigi tuo mar kansa. Joma nigi tuo mar kansa niga rem mang'eny kabisa. Tinwang'o ka yedhe ma imiyogi miyoga igi bende korre, ok gidhi e choo maber. Koro ka wantiere gi alode gi gik motimo tonde tonde mang'eny gi, bro kowek ta wach mar konywa mondo wayieng' mapiyo, to bo konywa kata e wachwa mar dhi e choo. Erokamano ahinya. Ni mulonwa kacha e kidieny mokwongo ni nitiere kaka tuoni biro ga kod tuoche ma kansa biro ga kod chandruoge mang'eny, thieth bende biro kod chandruoge mang'eny. Namba achiel ni wacho ni onyalo biro kod gik moko kaka diep kata ng'ok mang'eny, onyalo biro kod wito ndhadhu mar chiemo. Po nono ni ng'ato owito ndhadhu mar chiemo, mok owinj ndhadhu kata matin mar chiemo. Ere kaka onyalo neno ni ochiemo makare mowinjore ma ang' nomi dende teko madwarore mondo mi oked kod tuoni kaachiel kod weche mag thieth. To po nono ni kochamo to ng'ok ma sate sate, inyalo tim nang'o mondo mi chiemo ni obed e dende, ok ni odonjo to wuok, donjo to wuok mondo mi oyud kaka konye. To po nono ni odiewo mathoth, itimo nang'o to kidienje mage mag chiemo monego bed ni ng'ato chamo po nono ni gintiere kod chandruok ma wakwanogi? Erokamano, erokamano. Mana kaka nasewacho, thieth mar kansa biro gi weche mang'eny kabisa. Mana kaka okwan gieko adier, samoro nyalo chopo makoro ndhadhu mar chiemo mar chiemo mar jatuo, jatuo ok winj ndhadhu mar chiemo. Ok an wawe moko chiemo nikech ok winj ndhadhu mar chiemo, nikech dende dwaro chiemo. Nikech adwaro ni mondo ing'e niya, ni ineno kaka ng'injo ng'injo manie dende giko, ng'injo mabeyo dwaro chiemo, to moko ma be inyuolo ga maricho gieki bende dwaro chiemo. Koro ng'ama nigi tuo mar kansa, nitiere gik mapiem kod chiemo kuome mar adier. Koro kapo ni ng'ato nyalo bedo neno ok onyal olalo ndhadhu mar chiemo, gima wabro timo en niya, wabro temo mondo wamiye chiemo matin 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 sa ka sa. To waneno niya, Chiemo ma wamiye matin nieri, nyaka obed ma kodonjo matin to nyalo loso dende maber. Aya, kata anyalo nyiso kata ranyisi, ochung' gokinyi, wadwa kata mondo wamiye kata mana nyuka. Ng'ama chunye ok ler gi chiemo ok mi chiemo mang'eny. Wanyalo kawo kata nyuka nus okombe kende. To wakawo nyuka ma kata okaw mana kal, to wakawo kal nyuka mar kal morumo poto maber. Wanyalo kawo kata na njugu moreg maber, to wakawo to wakete e nyuka nieri. Koro ibo nwang'o ka omadho nyuka, to i nyuka ni oting'o gik moko mang'eny. Ema kata sani kuonde ma watiye, ji kido gi eko nitiere kod chiemo bende makende ma wanyalo ga miyogi kapo ni gilalo kata mana dendgi. Koro gima duong' kabisa ka ng'ato olalo ka ng'ato olalo ndhandhu mar chiemo, to watemo mondo wamiye chiemo matin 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 sa ka sa. Ae kendo wachako watimo niya, ka waketo chiemb ng'ano, to wakete e san, wasave e yo ma koneno to ogombo ni mondo ochiem. Jokisungu wacho niya, obedo chiemo ma is appealing to the eye. Koneno to ogombo. Wakete matin to wakete ma maridadi ma onyalo gombo ni mondo ocham. To gima bende timre ka tuo mar kansa ni wan godo, aeto ithiedho kata mana ng'ato, gik moko ka lalo, lalo appetite giko, yedhe bende nitiere, mibo nwang'o ka daktari be bro ndiko. To kapo ni ng'ato ng'ok, ng'ama ng'ok bende ok wanyal miyo chiemo mang'eny. Koro ng'ama ng'ok bende ok wami gik moko motimo sukari. Ng'at ma ng'ok obende imiye chiemo matin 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 sa ka sa, to waneno niya, ni chiemo ma wamiye no, kata ochamo mana kijiko achiel, to en kijiko achiel manyalo chiwo ta gik moko mata gimoro 10 nyalo chiwo. Nikech sa asaya mwamiyogi chiemo to wang'e mabende ni gidwaro chiemo man gi teko mang'eny kendo chiemo moting'o chiemo mar gero del mang'eny. Koro nyaka wanen kata kong'ok to wamiye matin matin, to wamiye matin sa ka sa. To kaka wamiye matin sa ka sa nero, to nyaka michop gik ma dende dwaro. Joma ng'ok bende nitiere yedhe mindiko nigiga. To ka ng'ato diewo kabisa, ka ng'ato diewo kabisa, nitiere diewo moro ma ng'ato nyalo diewo kabisa. To kodiewo kamano, obende nitiere yedhe mindikone. To chiemo be wabro miye, wang'e maber kapo ni ng'ato diewo, to kendo ok wamiye chiemo manigi tonde mang'eny ahinya. Nikech tonde gieki, gimiyo ga ng'ato dhi e cho. Koro kapo ni ng'ato diewo, tichak imiye chiemo manigi tonde mang'eny kabisa, mano matiende niya, isiro, nitie kaka idhiro wach mar diewo nero, kendo ng'ato bro diewo mang'eny kabisa. Koro ng'at ma diewo, nitiere kinde thonde ma imiye chiemo. Ka wamiye, to waneno ni wamiye thonde e kido, e thonde moko makende, mopogre kod ng'at moro ma ok diew. Ae wang'e ka ng'ato diewo, olalo gik dende mang'eny, pi bolalo mang'eny. Wan temo ni mondo omodh pi matin matin matin, ma kata ka pi tame modho ka en pi ma kamano, wanyalo kawo kata machunga. Watemo mondo pige obedie gi ndhandhu moro matin. Wanyalo kawo kata mana machunga, to wabiyo ni ng'ato e pi, mondo ng'ato omodh matin matin matin. Ae seche ma ng'ato diewo kamanero, nitiere gimoko kaka mchele, nitiere chiemo ma wang'eyo ni ka omi ng'ato to nitie kaka mako diep, koro ng'ato ok diew mang'eny. Koro seche ma ng'ato nie thieth nieri kodiewo, ok en wach ma daktari ken ma bro ndiko yath. Ibo ndik yath matemo chungo diepni, to wabende chiemo mwabro miye, wabro yiero chiemo makende mamiye gik ma dende dwaro, to chiemo mwamiye nieri waneno niya ok omed diep, ok odhir wach mar diep no mbele. Emomiyo wantiere kod chenro ni odiechieng' ma kawuono wang'eyo ni to gin chiemo mage ma kapo nono ni miyo ng'ato to dhi kelone kata dhi medone chandruok. En mana nitiere kamoro kanyo mane iwacho ni kata kapo nono ni en kijiko achiel to en kijiko achiel moting'o madini duto te manyalo dwarore e chiemo. Moro inyalo nyisowa kata ibiro leronwa bang'e matin ni ere kaka wanyalo keto chiemo ni mondo mi obed kod madini duto te. Onyalo bedo nyuka nus kikombe, to ere kaka wanyalo kete mondo mi obed kod madini gi duto te. Kaeto bende kwaduogo to wabiro ng'iyo ane weche mag supplements ma bende sani koro ng'eny mokalo. Omiyo wamake amaka gi kanyo. Kik idhi mabor, kik isudi jahera mar penj laktar. Wang'iyo chiemb jatuo kansa, kaka inyalo rit dende e seche ma ochako thieth, e diere modhi nyime kod thieth, kod kaka ngimane medo bedo odiechieng' kodiechieng' mondo mi obed kod teko kendo dende oked kod thieth kaachiel kod tuo. Kik isud kata matin. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And the Christmas leap on next year, na View Travel. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo kansa? To be thieth mare nitie? 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. Be in jatuo mar kansa kata jatuo mane otony e thieth mar kansa? Kansa e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Government is encouraging counties to try and reallocate some of these funds to the dire situation now occasioned by these floods. Sirikal opuodho chwalo siling bilion 7 ne reso midhiero mar El Nino ma okwako counties 38 ma pacho ka. Nyithindo olewre na mana ewi pi. Kwachiewo to wayudo ka dhok odhi, gimoro amora odhi, jamni, nyicha pidho nyaka mbata, nyaka gwen odhi te. To pod sani waikore mondo wachak water kony kuonde mopogore opogore. Koth mapek machwe kaluo medo kelo midhiero kendo daro familia e gwenge mag Homa Bay kod Kisumu. Kwadwa ni mondo wadhi kamoro adieri kaka oganda. Lokruok nyaka chakre gi ei chama. Jok manonyumowa ei bugo kaka Junet ok wuognwa koro sani ni kore ka gidwa nyiso ji ni ging'eyo kuma giterowa. Jaod bura ma Uriri Mark Nyamita okwedo jotelo mag ODM manyowuok kode tung' mosuo ewi chung' mare mar telo. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iwinjo ni kaponono ni onge kod ndhadhu mar chiemo, iketo chiemo no e yo machal nade? En ang'o mimede chiemo no ponono ni ong'ok mondo mi kik ochak ogole sa ma chiemo donjo? Nawinjo kowacho point moro ni chiemo mantiere kod mo mang'eny kaachiel kod sukari mang'eny kik imi jatuo mang'ok sate sate. Kaponono ni odiewo asasa bende chiemo madhiro dhi oko mang'eny kik imiye. Omiyo nyaka ine ni en chiemo mage ma imiye. To maduong' moloyo iwuotho machiegni kod laktar. Adwa ni wang'i ane weche mag supplements. Wasewinjo ga weche mopogore opogore mag supplements. Mulna supplements ka daktari. Kiwacho ni supplement tiende niya, en gima siro gima nitiere. Koro gima timre en niya, mana kaka wawacho nino ka seche moko jatuo mar kansa ok onyal chiemo maber kalure kod kaka tuo chal, kalure kendo kod thieth ma oyudo. Koro inwang'o ka seche moko Ka watiyo atiya kod chiemo manie dala ni kende, dala, chiemo molosi e ot kae kende, samoro ok wanyal miyo jatuo, ok wanyal chopo e dwaro mar dende. Ok wanyal miye chiemo ma oromo dende. Koro seche ma gima waloso e ot kae migero, kata watemo mede gikwa, to ok nyal chopo kaka dende dwaro, to chunowa ni mondo wa supplement, wadwar supplement. Koro supplements gi eki, gin to sani ging'eny, kata sani wach mar kansa ng'eny, supplements bende ng'eny. To koro ka supplements mang'eny gi eki, jomoko dwaro adwara pesa, samoro gin gima ok nyal ta konyo kata mana jatuo. Koro supplement wan wawegi mwandiko gi e osiptal. Ok jotuo te man gi kansa dwaro supplement. Nitiere mana group moro makende madwaro supplement. To kapo ni supplement no idware, wabende e osiptande mege sirikal wan gi supplements gi wabiro miyo jatuo. To kapo ni moko nitiere ma waonge godo e osiptal, to wabiro ori mondo idhi nyiewi e pharmacy. To midhi nyiewi e pharmacy en mano mane jothieth nosepuodho ni en maber manyalo konyo tuo mar kansa. Koro iwacho niya, ni supplement mobedo clinically validated ema wanyalo miyo jatuo. Koro ok wamiye moro amora mwaparo ma ng'ato hononwa kamoro amora. To supplement no ibo ndike kod ng'ama osomo wach mar chiemo, kata daktar mosomo tuo mar kansa ema ndiko ni ng'ato supplement. To nyaka wang'e ni ng'ato ok dag kod supplement kende. Nyaka ocham chiemo ma wan godo aluora ma waloso maber. Aeto kapo ni ok onyal miye gima ringre dwaro te, to koro watimo ne top up, wabuge koda supplement. Nikech supplement, nwang' kata ka samoro olos chiemo moro matin, chupa matin, ma kata samoro kopime to en kata 200 kende. To ka jatuo nyalo madho 200 kende ni, to onwang'e gik modwaro te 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 te. Koro watimo, wapimo mondi, mwane ka ma otni ok oromo, to kore ka wamedo supplement e wiye. Ilero kacha ni nitiere kidieny mana moro mar jogo ma nitiere kod tuo kansa ma inyalo dwar ni mondo mi oti kod supplements, ok jotuo duto te. Ma en kidieny mane, daktari? Ok, aya, koro joma nyalo tiyo gi supplement, nikech wach chiemo nieri ma jo kansa to koro wuok e yore mopogore opogore, ya. Inwang'o kata samoro nitiere ng'ama nigi tuo mar kansa, en odhero kabisa, to gimi onyalo chiemo matin kabisa. Koro wabiro dwaro niya, ni matin ni wamiye manyalo romo. Koro ng'ama odhero ahinya wanyalo dwaro supplement mondo wamed godo chiemo ma jatuo ni chamo. Jotuo moko be nitie motimo gima iluongo ni radiotherapy. Owang'e, nitie kaka iwang'e gi rays. Inwang'o ka jotuo kido gieki, samoro ka nigi kansa man ka wiye kamae nigero. Gigo wang'o cells ma koni ma koro ok onyal chiemo. Inwang'o ka dhoge nitiere gi kidonda, ok onyal chiemo kata mana matin. Jotuo nitiere man kansa ma sani nitiere, minwang'o ka ng'enygi waketo ne mpira e igi mwamiyo gi godo chiemo. Koro jotuo man gi mpira e igi mwamiyo gi godo chiemo gieki, koro ing'eyo bona gik mimadho kende, gik mimadho kende. Koro gik mimadho gieki, bok di ola ola maonge kod kipimo. Koro nitiere kipimo ma ng'ato nyalo ga ting'o e sa mowinjore. Koro mondo wami dend gima dwaro te, ibo neno kwa biro rego ne chiemo mege ot gieki, to mondo dende onwang' gima dwaro te, wabro medo supplements gieki bende ka waolo kokalo kuom tube ni, mana ni mondo jatuo onwang' gima orome e kinde machalo kamae nigero, mondo jatuo odhi maber. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo mi koro wang'e ni chiemo ma ok onego bed ni jotuo man gi kansa ithoro mi, kata ka odoko ni gin kidienje mopogore opogore mag chiemo ma onego bed ni imiyogi, ma wayudo e alwora kaka njugu, oganda, omena, rech kod gik ma kamagi. To mage kopogore kod mantiere kod gi sukari mang'eny kaka nisewacho mokwongo kod mo mang'eny. Mage kendo monego bed ni gibedo godo mabor kata ma ok migi. Okay. Koro chiemo kata aneno ka nitie weche mang'eny kabisa e wach mar ring'o gi jo kansa. Ni kik icham ka intiere gi kansa, ineno. Koro ring'o ber nikech ring'o miyowa protein ma wadwaro mang'eny. Koro ring'o Wanyalo miyo joma nigi kansa, lakini ok wamigi mang'eny ahinya. Wamiyo ng'ato chiemo ma oromo. Chiemo tete ka ng'ato chamo, ja kansa kata ng'ato ang'ata mangima, nitiere chiemo ma dend ng'ato dwaro e kinde duto te. Koro kata kwamiyo ng'ato chiemo, gik moko man gi sukari mang'eny ahinya ok wami jatuo. Modhi mang'eny ahinya ok en modhi mang'eny, en mo to nyaka obed mo maber. Nyaka wayier mo maber mwanyalo miyo jatuo. Nikech ka wamiye mo to ok wamiye mo maber, kendo ibiro yudo kata kowe wach mar kansa ni, to kata tuoche moko meg adundo biro wuokie, to tuo mar kansa bende ka nitiere wach mar bor nieri be kelo weche bedo matek. Koro gimoro kata kaka ring'o wanyalo chamo, to wachamo achama ring'o moromo. To ring'o ka watedo kata mondo wacham ring'o gi eki, to be waneno niya, ni watedo kod yo mowinjore. Koro wach mar kansa ni bende, ka ng'ato nigi tuo mar kansa, ka watedo ni, to nyaka wayier yore ma watedo godo bende. Yore moko nitie ma ka watedo godo, to wanyalo miyo ngima ng'ato ok bed maber. Koro, kochopo kuom chiemo, gik mo ok tim mang'eny ahinya, to wan waonge godo. Wanyalo wacho ni otim, to otim matin. Erokamano ahinya. Wacho ni kata odoko ni ichamo ring'o, to obed abeda moromo. Kik obed mang'eny kod bor, to obed abeda ma olos kendo ochwak moted maber. Kaeto bende nawinjo kidieny moro nimulo kanyo, ni ahinya modhi mag legi bende ok ber ahinya ma seche mitedo to ber kitiyo kod modhi kaka mag alode kaka mag sunflower kod gik ma kamago. Aneno ka thuolo chal ka gima maya wang'a, to wach mogik minyalo wewa godo odiechieng' ma kawuono kotenore kod weche mag chiemo makare ne jogo mantiere kod tuo mar kansa. Koro wach mar chiemo en gima lich miwuoro e tuo mar kansa. Wang'eyo maber kabisa ni tuo mar kansa gima kele wuon maber to pok oyudre. To gik mamiye onyalo landre, achiel kuomgi en wach mar chiemo. To wach mar chiemo ni nyalo miyo ng'ato tuo mar kansa landre kuom ng'ato. To wach mar chiemo nieri, ka kansa oseyudo ng'ato, to nyaka ng'ato chiem maber. Nikech ka ok ichiemo maber, to kata thieth ok inyal yudo. To ibono kata kapo ni ichako kata mana thieth, to thieth ok bi timi e yo makare. Nikech inwang'o niya, thieth mimiyo joma nigi tuo mar kansa no, nyaka ng'i ni ng'ato chal nade. Wawacho ni otatim tana kemo, nitie kata iwacho ni mita ng'ato chemotherapy. Ok nyal mi ng'ama rembe tin chemotherapy. Ibo dwa nyaka rembe chopie kamoro. Nitiere gik moko ming'iyo eka mi ng'ato thieth. Koro nyaka wang'e niya, wachiemuru maber joma tuo mar kansa ni pok owuok kuomgi. Nikech kok wachiemo e yo makare, to yot mondo, nikech ng'ol madwang'o ng'inyo mar delni nwang'ore ga kuom ng'ato ang'ata. Iluongo ni mutation, nyalo timre kuom ng'ato ang'ata. To koro gima nyalo dhire modhi bolokre kansa ma waneno ga ni, to achiel kuomgi en chiemo. Koro nyaka wachiemi e yo makare mondo tuo mar kansa ni kik yudwa. Ae mar ariyo, ka tuo mar kansa oseyudowa, to biro mondo awachnwa kawuono ni wang'e niya, ni wach mar chiemo en gima lich kabisa ka tuo mar kansa ng'ato ni godo. Nikech koro idwang'o niya, dend ng'ato gore kod gik maricho manikuro nogono. Chiemo bende ilaro kod ng'inyo mabeyo kaachiel kod ng'inyo maricho manitiere. Koro nitiere lalruok mar chiemo mang'eny. Koro kok wachiemo maber, to gini nyorowa kapok ochak kata mana thiedhowa. To awacho banuoyo niya, onge thieth moro amora minyalo chak ni ng'ato kapo niya ni ngimani kod chiemo ok ber. Koro seche mosechak thiedh ng'ato bende, wang'eyo maber ndi niya, ni nitiere weche ma thieth biro godo mang'eny kabisa e wach mar thieth mar kansa. Koro seche mithiedho ng'ato bende, mondo thiedhi ma ok owe, nyaka ichiem maber. Kothiedhi, kichiemo maber, tibiro nwang'o thieth maber, to yot mondo ichang. To ka wach chiemo rach, to adier tuo mar kansa yot mondo oket ng'ato piny. Koro ng'ato ang'ata man gi tuo mar kansa, ka ok ing'eyo gima inyalo chamo, to an adwaro seche muboga biro e osiptal cha, be watemo kabisa. Kamoro amora minene jatuo mar kansa, nitiere nutritionist kanyo nogono. Ok negi gi daktari achiel. Jatuo mar kansa joma neno ng'eny kabisa. Nutritionist en achiel kuom ng'ama ni kuro. Kapo ni ok inwang'o chieng' onogono, to penja penja daktari, daktari ando mondo wachna wach mar chiemo. Nikech wach mar kansa Ah, dhi kodwa marach seche moko nikech wach mar chiemo nitiere weche mang'eny kabisa moluwore kod wach mar kansa. Kik icham ma, cham ma. Kik icham ma, cham ma. Nitiere weche mang'eny maluwore go kabisa. Koro ber mondo ka tuo mar kansa oseyudi to ng'at molony e wach mar chiemo ema mondo owuo kodi e wach mar chiemo nieri mondo gikone idhi maber. Nikech wan mor marwa en dhi maber mari. To dhi maber mari biro bedo mana kaluwore kod chiemo mari maber. Erokamano. Ilero maber mokalo kendo ageno ni en puonj mochopo ne oganda wa duto te. To gima iwacho bende ma kik wiwa wil godo ni en gima nyalo gore kuom ng'ato ang'ata sa asaya. Omiyo ndalo duto te, kinde duto te nyaka oganda wa chiem maber ok jogo mantiere kod tuo mar kansa kende. To maduong' moloyo ka oseyudi kod tuo mar kansa nyaka koro ng'i malong'o kaka ichiemo mondo mi okony dendi. Aduoko erokamano. Ageno ni odiechieng' machielo kendo kaluongi tibobiro e penj laktar wagoye mbaka kendo wapuonj oganda wa kotenore kod kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Po nono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Inyalo nwang'a, inwang'a a Russia. Private hospitals be inwang'ae. Kibiro specialist inwang'a, Bloom Surgical Center inwang'a. Erokamano ahinya Yes. amor. Oh. Kendo kendo aduoko ni erokamano makende. Ageno ni wabiro romo kendo machiegni ni wagoye mbaka. Erokamano. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Seche ma wawacho ni ngima en mwandu, wang'iyo ngima degrees 36, 360 degrees. Tiende ni yore duto te. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Mata e chenro ni en an Ruth Otieno. Nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani.